miogis documents mane gidwaro gisetero IBC makoro EACC kao nying ji gindiko nying ji then gimiyo IBC bange. Koro kata kimiyo IBC ini wacha ni wan waparo ni jogi nigi shida mora kulingana gi chapter 6 but inise miyo gi thuolo nikech nise miyo gi document ma IBC koyudo onge nafas ma IBC nigo mar tamo ng'ato ka osemi document ma EACC osemi. Koro EACC emano onego tam owachni okwadhi mi document ni nikech wan gi shida kodi. To ka nitie shida ng'ato dhi e doho, kidhi e doho to koro doho bro yalo wachno, ubro yalo wachno e doho to doho bro ng'ado ka maybe IBC onego o receive nyingi koso apana. Koro shida ma wan go e weche gi en EACC. To EACC be nyaki ng'e ni bro luo kaka doho no ng'ado ndalo mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto. Kech doho no wacho ni okinyal tamo ng'ato nikech en gi case. Ng'ama inyalo tame ng'ama osedhi through the entire process motieko appeal process kaka Sonko notimo e case ni kanyo koro inyalo tami. But ng'ama nitie gi case nikech gima Joyce nyaki ng'e wasebedo Kenya kae to wang'eyo kaka siasa itimoga. Nikech ng'ama nitie telo nyalo manufacture nyalo gola case mora to ketoni nikech ong'eyo ni Joyce kochung koda Joyce dhi yomba. Koro to wane telo. Koro abro kelo case to aketo ni kanyo to nikech in gi case ibro tami mondo kiki chung.